Manakmanya kwa Ramogi dakika osekadho kanyo 33 tok sa 10 mar okinyi. Gisani koro adonjo kidieny machielo ma en nonro mar Gaset. Mana kaka pile nyaka Ramogi wakelo ni nonro mar Gaset ariyo. Mano The Standard kanyakla kod Daily Nation. Mana kaka pile nonro mar Gaset wajatimo kod jofwambo. Odiochieng' ma kawuono yudo thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa molony e weche gweko mag siasa. Mano Chris Owino. Chris aropin machiegni. Kamano Sharon. Ndalo mathoth kapok ibiro e nonro mar Gaset achiel makare. Ng'en bang' yiero sirikal manyien. Ne owacho ni wayue matin. Freedom ne osebiro, koro freedom dhano nyaka yue matin. But amor madugo kendo. Mondo waler na jopiny. Ne wan ka mogik, kata nabiro kae mogik ka pok wadhi e yiero. Kane waluwo ndalono riwruok mar Kenya Kwanza campaigns magi. Bang'e to gikawo telo, sani koro tich osechakre, kech kayo ji, uchumi bende pod rach, lakini nyaka jopiny bed na motegno kendo giketi yie ni Nyasaye biro kelo koth mondo chiemo dog piny. To bende koth bende nochakore mana chwe juma mokadho, juma ni bende waseneno koth. En geno mar nyaka Ramogi gweng' ma intiere. Koth bende nochwe, koth bende chwe kara mana gisani. Kok ma nyaka Ramogi mana kaka pile nonro mar Gaset wajachako kod thund weche ma bende omi pek. Chris okinyi ma kawuono kineno Gaset ariyo gi mane ma liwach ni nolombo wang'i ma dikwanyi chiro mar mondo mi nyiew kaluwore gi thund weche. An kaluwore kod chung' mara anyalo nyiewo oboke mar Daily Nation nikech thor mar wache Daily Nation nene giko ni ratiro chal kama yudore ne jalub jatend piny Rigathi Gachagua banka jatend Jomin wach mapacho kae Nurdin Haji ne okawo okang' mar ndiko ne doho ni weche duto ma itudogo Rigathi Gachagua mag mibadhi mano osebedo ka imake kinde ka kinde mag campaigns ne gin mana siasa ne onge adiera e koro agombo mondo asome maber mondo ang'in to gigi te nikech gin buche ma kiriwo buche ma luoro Rigathi Gachagua omenda ma iwacho ne ok oyudo yo maler gin omenda ma kore lach bilion 7.4 magi ok omenda matin. Adwaro mondo asome mos mondo aneno to siasa donjo kanye to kanye bende ma siasa ok odonje. Ka bende odiochieng' ma kawuono wageno ni doho biro bedo ka duoko mano jamin wach maduong' ma pacho kaendi Nurdin Haji ponono ni bura mar Rigathi Gachagua mano maluoro weche mag mibadhi biro bedo kata mana kithicho oko. Standard taneno ka thund wach mare opogore. Thund wach mare en kaluwore koda nyinge ma bedo odiochieng' manyoro ni neno chenro mabende na dhi nyime od bura maduong' ma pacho kaendi. Gisani koro duond bura mano to wach ni kweth mar Azimio osepedho nyinge kacha, kweth mar Kenya Kwanza bende osepedho nyinge kacha. Koro rito chieng' tarik 27 kama bende koro ibitimi yiero ni jo Kenya ochiko dhi bedo mage kuom jo Kenya 27 ma bende nyinge gin osepuodho odiochieng' manyoro. Koro mano en wach ma bende biro bedo kwa luoni. Koko mano Chris. Yes. Gaset mano muri mano ma The Daily Nation ema daher mar chako godo. Freedom osechopo. Sharon e kinde campaigns Rigathi Gachagua ndalo ne en jaod bura ma Madira kane pok obiro jalub jatend piny. Ne osebedo ka en jatelo mane loso kod duol motegno ka okwedo gino mane owacho ne sirikal ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne tiyo kod duol mar obila kata bado obila mar okwach kich DCI e sando jo siasa mawuok e gwenge mag masa mar piny Kenya mane otamre yie kod paro mare mar siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mokalo. Kendo nosebedo ka wacho ni kata buche mineno maluora gi meko ma imako wa jo Kenya Kwanza tich abich iluongo ni kamata Friday magi gin weche mag siasa adiera onge. Kendo kane obiro e twak kata debate mar jolupa jogo manela ten piny deputy presidential debate ne owacho kaen koda chia ni buche mag mibadhi mitudego nen mar ketho nyinge nikech chung' mare mano chung' kod jatend piny William Ruto. Kendo ne owacho ni
no penjo jofwambo mane tayo cheno no ni ang'o momiyo ne imako waga to onge kamose terwae manyiso ni imako wan kech siasa onge neno moromo kendo no nyiso gi ni ka ndalo mabiro ubro neno ni gigi ne gin mana siasa nikech onge neno moromo to mae giko ne chal mochopo kare nikech kinyo ka jamin wach maduong' Nurdin Haji wacho ni ne ikelo file to onge neno moromo ka en adier to en gima ber to kopo ni siasa orwake iye to dobed gima very unfortunate okonego bed ni weche mag criminal justice kopo ni gin mane giwacho ni Uhuru ne tiyo kod DCI e yore mag siasa kopo ni ne giwache to gibende gichako tiyo kod yore mag siasa margi dibedi marach mokalo. I hope ni Nurdin Haji ok kod yore mag siasa nikech magi gigi timre mana ka Kenya Kwanza dweche adek bang' Kenya Kwanza ka otelo penjo nyalo ben ng'at inyalo penjo ka en jafwambo ang'o momiyo buchegi mar Aisha Jumwa mar Rigathi Gachagua mar Mithika Linturi ang'o momiyo buchegi iwito mana to Kenya Kwanza ka otelo mano legitimate question manyaka wapenj ng'ato nosepenjo ni jaod bura mar Masirisia mar no John Waluke to chung mare ne mare to ne doho mar mondo mi owe Rigathi Gachagua kaluwore koda bura makama in kaka jalno ero mabindo seluokora na weche mag siasa ineno ka doho biro kaka okang' machal nade nikech odiochieng' ma kawuono wadhi geno neno kaka kaluwore kod chike matayo weche mag doho okonego bed ni preempt gima doho dhi wacho mano ginyalo ka jafwambo ma weche mag doho okonego bed na preempt but gima mana ka wacho kopo nitiere adier moro amora ewi gik ma Nurdin wachogi to ber to kopo nitiere siasa then very unfortunate for this country nikech mae piny ma ji oselalo ngimagi ka kedo ne ratiro mag demokrasia inwinjo ka nitiere apisas moko mag okwachich mag DCI mane utere doho giwacho ni ichuno gi kod piny owacho mar Kenya Kwanza mondo giwach weche mag miriambo ewi jatend DCI machon George Kinoti ting'en Kinoti kod Haji ne okwinjre ok ageno ni Kinoti ni Nurdin Haji okiti kod weche mag buche ma mieno jotelo ma Kenya Kwanza e gino miwacho ni settling scores kod George Kinoti onego bene otimo gima ratiro nikech ne oting'o muma ka owacho ni obro tiyo ma onge badruok moro amora kopo ni adier Rigathi Gachagua ne oriambni onego bene okwaye ng'uono to duokne pesa bilion 7.4 to kopo ne en siasa kadire bende biro ng'ere mbele mana kamanya kwa Ramogi jongo duchi makawuono dhi bedo iti gi wang'i mar neno kaka bura makamano biro bedo kadhi e doho duchi makawuono kata kamano wach man maluoro mibadhi mabende nodonjo ne godo Rigathi Gachagua nyalo yudo e it Gaset mano mar 4 gi mar 5 mano mar The Daily Nation bathe komachielo it Gaset mar 5 bende yiero mar karod bura mayala manyaka sani kweth mano mar Kenya Kwanza osechwalo nyinge 15 kweth mar Azimio aneno kanyo kosechwalo nyinge 12 duto te gin kwana mag jokanyo 27 mabende koro laro kombe 9 mag duond bura mar Iyala kweth mar Azimio ni neno nyinge mokwendo nyinge ni kacha Winnie Odinga ni kacha mabende jo oganda da penjore ni to gin ken gige magi nyalo bedo kata mana ni chwalo nyinge kacha to kata kamano bed ni inyathi jatelo kata uyu dong intiere gi ratiro koso nang Winnie Odinga mana kaja Kenya mora morani kod ratiro mar koponi oromo sumbe oromo mar bedo jaod bura mar Iyala en kod ratiro mana kaja Kenya mora mora dibed gi marach ka wawacho ni nikech Sharon Ong'aw en jafwambo mara humara Ramogi TV koro nyathine kik mitich kamoro nikech kik mitich e media famora ma kech Sharon en jafwambo no kila ng'ato ni kod ratiro mar so long as ni en no omerit en kod gigo madwarore mar kao lemo makamano lakini kang'iye kod wang from vintage point of view wang moro machielo okamor kod wach moko nini list mar Azimio kata list mar ODM ang'o moko more
awacho ni Winnie Odinga kod ratiro mare mar mondo gwele obed jaod bura mar yala ken kod papers kod gigo madwarore mabende ang'ene en kodo lakini nitiere joma ng'eny mabende ni kod lony manyalo tiyo tich makamano ne ok en paro maber mar keto Winnie Odinga kakanyo keto Kennedy Kalonzo ng'ene Kennedy Kalonzo mok en thuolo mare mokwongo kata mane od bura mokalo ne ntiere gima jotelo nyaka ng'eni gitelo ne jopiny ok gitelo ne gin kendgi koro anto chung' mar Winnie Odinga gini mano komora gwelo mar Kennedy Kalonzo komora generally no konego bed ni kata jo siasa mane oseyombe yiero mokalo imiyo thuolo people like Sankok mane gen jo siasa mabende no chung' to ne yombe oyombe kana jo piny osekwedi ere kine idhi chung' ni piny macha jo piny e od bura ema tamre yieri koro kendo ibiro keti mondo itel ne Kenya od bura mar pinje mag Afrika ma ugwe okar wako paro mar gwelo jo od bura mane oyomb e yiero mokalo e od bura maduong' mar pinje mag Afrika ma ugwe iyala kaachiel kod gwelo nyithi jotelo nonego bene gi oweyo ne jo Kenya mamoko gin ma ogino ko wach neno kata kamano kano gwelgi kata mana Chris ang'eni msio kamano Kennedy msio kadhi kache thuolo mar ariyo kata kamano do chieng' manyor na gichopo nyimo od bura kacha kama bende Clark mano mar National Assembly mung'ere kaka Samuel Njoroge kanyakla koda nyawadgi mar Senate mung'ere kaka Jeremiah Nyergenye bende notino dadhogi mabendo neno ka geromo koro warito neno nikech yala kacha dwaro ji 9 Azimio nego bende kelo ji 4 ariyo kowuok ODM achiel Jubilee achiel Wiper to Wiper naneno mana ka gima Kennedy kose kawe Sharon jing'eny yo wuot Kenya ntiere kod ji Kenya mang'eny manyalo telo ne Kenya e od bura kane jo piny osekwedi e yiero mokalo bed tenge dhigo biashara magi irit yiero mabiro to jotelo bende kik par ni gin manyithindgi ema nyaka bedi lemo kamaga nitiere jomoko mabende kod nyalo monego bedi kawo lemo makamae apuoyo kabisa gima Gideon Moi jatend duond bura mar KANU ne okawo ong'iyo gini kod angolo mangoch tiang' bo neno ni an okochore nyaka bed mna an owuok okotodoko ni Azimio One Kenya nyoro gwelo nyinge Gideon Moi no wacho ni aweyo ne jo Kenya mamoko mano nyiso telo okochore nyaka gini bed mna in kod anyuola mari nitiere jo Kenya moko mabene kod gombo kod chia matelo minyalo weyone onego bed ni jo Azimio ging'iyo gima Gideon Moi notimo mane ochiwo nini example maber sana to kata kamano Chris warito ng'iyo ponono ni chenro makamano kakibibagi kata kamano parne kwan makamano gin 28 mano 15 kawuok e kweth mar Kenya Kwanza 12 kawuok e kweth mar Azimio la Umoja to nitiere achiel independent candidate achiel mabende koro ne yudo thuolo makamano kuom independent candidates jochung' kar kendgi 16 mabende nochwalo nyingegi koro Duncan Mwangagi Ndegwa bende koro biro bedo ka kedo mar laro thuolo makamano bende parni od bura mapacho kanya korom gajwangi biro bedo ka gigoyo kura mano chieng' tarik 27 donge yes kwa kanya korom gajwang wadhi nyime gi nonro mar Gaset kwa mana mapiyo piyo it Gaset mar auchiel mano mar The Daily Nation en kaluwore gi omenda mano hola mabende piny Kenya ntiere godo koro wachre ni piny Kenya onge koda oteku mar chulo hola maromo siling bilion 85 hola mabende ne ognege kwayo nyaka sani kaluwore koda weche matek wang'eni weche ahinya nyamuluoro mago chumi bende tek kaluwore koda duol mar IMF giwacho ni Kenya sani onge koda oteku mar chulo gowi makamano it Gaset mar 7 Chris bende tipo mineno kanyo mago gin mana moko kuom commissioners mago mag duol mar IBC machon manyaka sani koro oyudo tich e parastatals ineno ka Ezra Chiloba mabende gisani koro dok dhi tayo mano duol mochung' ne tudruok e pacho kaendi kaka director general mare nitiere James Muhati mano mabende nochwal mano jagoro mongirore e buo migawo mar economic planning mamoko mabende nyalo neno nyalo nyiso nyaka Ramogi jwang kanyo wach makamano bende naneno ka mipek e Daily Nation batho machielo kanyo kapok adhi kanyo Sharon ito boke mar auchiel kama loso wi piny Kenya onge kod nyalo mar chulo
gowi maromo bilion 85 mane omiye kod duol mar IMF. Ing'eni sasa mudonje riwruok kod IMF. IMF nigi berne kod rachne nikech IMF ok mi hola nyal hodia, omi kod conditions. Ineno kaka weche moko mag miyo jopiny mafuta nengo mogonyre kata ni fuel subsidy magik ma IMF okodwa. IMF kami gowi to omi chike mane IMF omiyo Kenya kinde mane gimiyo piny Kenya hola mar bilion 200 gi wiye kinde COVID-19. Ne en ni nitiere usuru manyaka med. Usuru moko minjo kasa piny owacho wacho no medgi. Ok ni piny owacho dwano jo piny omed usuru. Gin chike mane IMF omiyo piny Kenya. Ma ineno ka ndalo loch mar mosenindo Mwai Kibaki, piny Kenya ne onge kod winjruok kod IMF nikech chike magin go tek. Ka gimi hola to gidhi wacho ni manya kitim mokwongo nyaka jopiny chul usuru. Mar ariyo usuru maka manyaka medie maka kitim. Koro gik ma ineno sim kwa piny owacho timo gi nikech ne omigi hola kod IMF. Emomiyo ka Mwai Kibaki moseno ne okdwa wach ma IMF nikech magi jok ma interfere kod independence mar piny moramora. Lakini kuom seconds matin kane jatend piny William Ruto ni e debate ne onyiero paro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mane owacho ni Raila ne owacho ni kokao telo to obiro dhi bet piny kod pinje mane oholo piny Kenya gowi mondo gichwal nyime kinde ma chulo gope. To Ruto ne owacho ni mano gimok nyalre ni en kokao telo wach moro mar dok kendo ni mondo mi Kenya thuolo malach ma chulo gowi ok odwa winjo. En kobiro en ni obiro yaro thuolo mar choko usuru mondo piny Kenya ochulo gope duto ma piny Kenya ne kodo e pinje maoko. Koro ageno ni William Ruto will walk the talk mondo one ni piny Kenya ochulo gope duto ma en go mana kane owacho kinde campaigns. Ito boke mar 7 kami owacho jogo temo setiyo IEBC. Piny owacho mora mokao telo miyo giga telo. Tido ka most of them imiyo lemo ne okonyo piny owacho no in one way or the other. Ketho yiero, chocho yiero ama kwalo moyicho mag yiero. Ezra Chiloba era achiel kuom jogo mane ne osek ahinya e yiero mar 2017 kane ne kinde no kod NASA ne wacho ni ne otiyo kod teko mare mar chocho duoko mag yiero mago weche mane wacho kod NASA. Bang'e to ne omiye lemo ma jatend duol mochung' ne weche mag tudruok kada doko no oseng'ise no ugo ya IEBC. King'iyo James Muhati benegi ne IEBC sani opodne lemo Economic Council Immaculate Kasait magi jok mosebedi IEBC. Consolation Katha bende ni kanyo ma bende koro Jalup Chebukati machon. Yes. Sani okete kaka deputy head of mission mano e boma ma Rome e piny Italy. Wantiere gi daktari kanyo Paul Kurgat ma bende bedo chiwne deputy head of mission Moscow, Russia. Margaret Mochaja bende ni kanyo, Anne Nderit bende ni kanyo, Praxidis Tororei bende ni kanyo. Tido ka gin jogo man kod integrity issues ne ok gitayo yiero e yo makare. Kopo ne ok itayo yiero e yo makare, konego bed tani milemo moro. Nikech gima duong' mogik en ni imiyo piny Kenya kwe. Kitayo yiero e yo marach, ok ikelo kwe. Koro how comes ni jok mane o perform dismally ikine mane omigi tich mara ni tayo yiero e pacho kae ipodo ne lemo madongo. Nitiere jo Kenya more qualified perhaps than them monego bed ni miyo lemo. Kane omi thuolo IEBC to ubangol election umiyo jo Kenya ogore umiyo jo Kenya konego bedni moko bende ogwetao iweyo tich mane omi mar monditi ne piny. How sure we ni lemo mieno bende kodhi gweta odhi weye kore. Magi mile mang'eny e Kenya kae. Mana kamano piny kanyo bende ito boke mar 7 Chris bende nitiere weche maluoro. Achiedh nade makoni kod kocha mabindo osebedo e duol mochung' ne weche mag yiero pacho kaendi mano mar IEBC. Mano pogruok e paro makoni kod kocha chakre yiero ka yiero nyaka bed gi pogruok mar paro. Inyalo paro kata mana e yiero mar higa mar 2017 gino yiero mabende notimre higa mar 2022 bende neno commissioners 4 mabende no balo koda commissioners mamoko mabende ne giwuok oko tung' mosuo gi jowetegi. Kinyo Gaset
gazet makamano ibro bedo kisomo. Kwadhi mana mapiyo piyo, iti gazet maraboro oluoro tho mar jafwambo mano mar piny Pakistan mung'ere kaka Sharif. Kani neno boke mabende nochiw kod piny Pakistan mano kokadho ir Interior Minister mano jatend migawo mochung'ne weche mag kwe piny Pakistan Rana Sanaullah. Koro wacho ni nek mar jafwambo makamano ne ok noboth, ok en nek manoboth kaka mano bila ma pacho kaendi wacho. Wacho ka gima ne nek mabende nochime godo ter. Anyalo siro lwedo gima jatend migawo mar weche mag yie ma piny Pakistan wacho nikech mokwongo gima ne ler mane obila ochiwo ni mane nek moboth ok ayie kode nikech ang'o mokwongo kopo ni gari mutiyogo obila chich ni gari ni joma riembe en kod agenda marach ama en itiyo kode yo marach, obila ok oyiene onge kod ratiro mar kawo ngima ng'at moro amora. Gima ginyalo timo mokwongo en goyo tiend gari cha, igoye risasi mondo ochung'. Ang'o momiyo obila ne dak go tiend risasi gari? Ang'o momiyo mar ariyo? Ang'o momiyo obila kidwa chungo gari, why do you aim at the passenger? Onego bedni kopo nyaka igo ng'ato ma gionge kod ratiro moko nyaka wayiene ni obila onge kod ratiro mar goyo ng'ato risasi unless ng'ato midwa go risasi no benen kod bunde dwa goyigo, koro en self defense. Mar ariyo, kane ne bed ni gidwaro ni mondo gichung gari ne gitamre goyo tiend gari risasi mondo gari ochung', ang' momiyo ne ok gigoyo driver risasi, gigoyo mana passenger. To mar ariyo, ang' momiyo kama ne risasi owuokgo nokong'iso ne en risasi mane en kubatisha, ne en bura achiel mang'iso ne risasi achiel to oliwo ng'at mane idwaro mondo oliw. Ne bed ni risasi ma stray bullet ido ka ogoyo koni to ma ochima chima ng'acha tir to ng'ane monego okapa. Then mar ang'wen, geche ka ne opogre, moro ne en Prado, mocha ne en Mercedes, gigi opogre, number plate bende opogre. Obila en ng'at mariek, ere ka number plate mar gari iwacho nyalo confuse. To mar ariyo men gari moro mane giwacho no kwalcha ne en Prado, mane en Mercedes. Obila nyaka owuoko kendo ler ne jofwamb weche kod jopiny ni jok mane otimo nek mar Sharif ne otime kod lengo mane, lakini ote mane gichiwo ne ok en substantive, ne ok oromo. To parni obila rang'iny mar GSU bende miseyo koda nek makamano. Adani mondo wate gi wach mantiere iti gazet mar Apar Chris. Ahinya piny kanyo wach maluoro tho mar nyathi mong'ere kaka Travis Maina mabende notho. Inyalo paro nyathi mabende fok jembe nomoke wiye. Koro inyalo paro kar od thieth mar Thika Level 5 Hospital noket kama tek mar duoko penjo makamano kanyakla koda Kenyatta National Hospital. Kata kamano odiochieng' manyoro kana gichopo nyim kamiti mochung'ne weche mag thieth mano gavana e kaunti ma Kiambu mano Kimani Wamatangi bende koro na lero kaka Thika Level 5 natemo kar nyarlo mare ka bende Thika Level 5 wacho ni ok en Level 6 hospital, onge koda equipments moromo emomen na gitemo kar nyalo mare ka bende wacho ni no otine ne Travis na itemo ne kata no tem thiedhe koda lakteche 9 mano mawuok Thika Level 5 hospital kano tamogi to koro notere Kenyatta National Hospital mano koro na giluoko nyingi kalore koda bura mabende ni seyo gigodo. Nen gima late kendo aparo ni lakteche tiyo tich maber, taka ma nitiere moko kuom gima seche moko ok ni kod chuny mar tiyo tich malero. Konego bed ni nyathi kata obed no ken nyathi en ng'ata jatuo mosekel iruton kod dwaro ma iwacho ni emergency issue, onego bed ni idhi imiye kony kata achiel kod miye thieth e yo madwarore e yo mapiyo molo ni ikite kom kata waiting line bunyaka seche moko ngimane bedi kama ng'aw. Akwayo lakteche kod jotich mag piny, jotich mag ute thieth samora mora ma jathieth obiro kan kod emergency issue onego bed ni obed attended to, onego bed ni wadhi ire kendo wamiye thieth e yo mapiyo nikech gima duong' mana ka obila jo apisas mag thieth gima duong' e ngima gi bende en kata lai mar gima tich en reso ngima jothieth kata jotuo. Koro onego bed ni wadigni
e konyo jotuo seche mag gibiro yudo thieth e ute thieth mag piny owacho. To bende ka pod wan mane ite oboke mar 12 mano mar The Daily Nation kopogore gi weche mabende luoro weche mag thieth kanyo, bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa dhialo thuon e gwenge magwa mag Luo mong'ere kaka Paul Mboya. Koro odiochieng' ma kawuono ibiro bed nitiere jandiko moro mano ma bende ondiko book mong'ere ka gi dho ngere kaka A Portrait of Great Leader. Jandiko mong'ere kaka Godfrey Sand gi Dr. Vincent Orinda ondiko book kanyo mong'ere kaka A Portrait of a Great Leader, mano mar dhialo thuon mong'ere kaka Paul Mboya. Odiochieng' ma kawuono book ma kamano ibiro bed ka iyango. Chenro ma kamano biro timore Grace Onyango Foundation Social Hall. Ka bende odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano ibiro bed ka iyawo gi Governor County ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o. Mit kenena ne wan kod litno kwedo thuolo mar neno Tom Mboya Jarusinga. Da kamano ko wasomo buge mag historia ma en wuod Luo, wuod Kenya, wuod Africa mane wi otimo jere kendo ka en mane oteno ne riwruoge mag kedo ratiro mag jotich e pacho kae kapod en rawera ma jahigni 31 to ne osebedo jatend migawo. Lit nene okaw ngimane ka pok ochopo lek mare. Ang'eyo ni Tom Mboya bunyo kende jatend piny Kenya nikech wiye ne leto ne yudo ka kisomo history yudo ne irwake nyaka ogendni mamoko e pacho kae. No ken thuon mar Uganda Luo, ne en thuon mar Oganda jo Kenya duto kendo pinje mag Afrika, weche mag jotich duto mag pinje mag Afrika ne orwako ler kod chieka ne o present weche mag jotich. Kendo omedo na lemo Nyasaye oket chunye kamokwe to lek mane ogombo mondo chop kane poka ngimane. Ageno ni Nyasaye bende biro miyo Uganda wuod Luo moro kata nyar Luo moro chia mane Tom Mboya nego mondo chop lek makamago. Koro nyakora mge jwang ponono ni nitiere boma ma Kisumu chenro makamano biro bedo katimore kanyo kama bende anyisi mano Grace Onyango Foundation Social Hall kama bende jodito mopogore biro bedo kanyo. Chris adani mondo watiek gi wach mantiere Gaset mogik mani The Daily Nation kaluwore gi limbe mar jatend piny South Africa mano Cyril Ramaphosa, limbe ma bende mar odiochienge 2 mano chako odiochieng' manyoro. Nyaka sani gimomienjo e romo kata mna limbe mare en ni oganda ma pacho kaendi ma dhi e piny South Africa koro ok bi dwari gi visa kidhi e piny South Africa kuom thuolo mar ndalo 9 yes. midhi bedo e pinyno. Wach ma kamano pani bende koro gitemo duoko lwedo nikech oganda ma wuok e piny South Africa ma biro e pacho kaendi chakre higa mar 2017 e kind thuolo mar ndalo 90 ma gisebedo ka gintiere pacho ka ok gisebedo ka gibiro e visa. Wach maber machalo nade? Ober piny South Africa en achiel kuom pinje man kod huma e weche mag limbe kaachiel kod weche mag thedho mwandu kata industrialization. Sharon ang'eyo ni bende ndalo mane itimo history industrialization dakichwe mokimulo South Africa. Adier. Yes, to South Africa bende weche mag limbe king'iyo gin kod mountains like Table Mountain kod king'iyo bene Robben Island kama ne otwe Nelson Mandela. Koro iwedo nitiere en piny man tiere kod gigo maber ma jo Kenya lo dhi neno mana ka jo South Africa bende kod gombo mar biro pacho kae mondo gitim limbe pacho kae. Men gima okang' maber kendo ang'eyo ni jo Kenya biro kawo thuolo mar dhi e piny Africa ma milambo mondo gisom paro kaachiel kod neno gigo mabecho ma nitie South Africa kaka Cape Ranges kod Table Mountains mag kucha. Pero kama na inya Chris adani mondo adhi mapiyo piny kit sama yo wangwa gi kanyo koro nyakora muge jwang momuri Gaset ma The Daily Nation ibiro bedo kinyoko kama no The Standard thur wach ma bende gichiwo pek kanyen kaluore koda nyinge ma bende no wala mano mar iyala ma bende koro par ni jod bura ma pacho kendi biro yudo thuolo makare mar goyo ne giombe uluka biro romo tarik 17 mano mar dwe mar 11 ma bende biro neno ni e kuom nyinge 28 nyinge 9
ariyo mage mabende ibiro bed ka iyiero mag jo Kenya mabende koro biro chopo e od bura mano mar abich mar Iyala. Koko mano Chris, adwaro mar mondo mi wang'i mana weche mabende pok wamulo e The Standard. E Daily Nation, Standard It Gazette mar abich en kaluwore gi ogai manyiena mar obila mano Jafet Koome mabende nodadhoge kod mano kamiti mar od bura mochung' ne weche goeko mag arita kwe mano chieng' tich ariyo mar juma ni. Gisani koro nyinge oseter ne jatend piny Kenya mar mondo mi opuodhe ne lemo makamano. En puoch kod pak ne Jafet Koome bang' ka od bura kod komiti mar od bura puodhe. Ang'eyo ni jatend piny bende dhi puodhe moko leo, kendo tich maduong' ma Jafet Koome nigo en mar neno ni obila otiyo ne oganda duto ma pacho kae maromre, kendo obila orito ratiro mag jopiny. Waneno kinde mag yiero mar 2017 mane otelo ne bad obila e kaunti ni ma Nairobi. Ne obila otiyo kod teko mathoth e rakore kod jopiny mane timo ng'anyo ka kwedo duoko mag yiero mag 2017. Koro geno maro en ni ka Jafet Koome dhi bedo ogai mar obila, oneni obila otiyo kaluwore kod pen chik kendo girito ratiro mag jopiny kaachiel kod mwandu mag jopiny. Kuo medore e boma ma Nairobi kendo itimo gi kod jo apiko. Ineno ta juma mokalo ne gitemo kwalo kaka e dhoget kaka akwayo Jafet Koome ko kawo telo oduoki chien kuo masani omedore e boma Nairobi, to moloyo kuo ma itayo kod jogo moko kuom joriemb apiko. Gin joriemb apiko te moko kuomgi ma tiyo marach kod apiko margi en dhi osimbe mag jopiny. To bende wach makamano kwa Ramogi bende par ni Cleophas Oluoch kata mana Chris imbe libiro bedo kiwinjo twak makamano. Cleophas Oluoch dhi bedo gi jolony mar mondo miyo twak kaluwore koda medruok mag kuo ahinya mitimo koda apiko. Jogo eko ma bende jonjore ma osebedo ka ketho ohanda apiko. Kokamano bende par ni kwa Ramogi ponono ni jatend piny Kenya biro bedo ka puodho mano ogai mar obila manyien Jafet Koome biro bedo kokawo kar Hilary Mutyambai ma bende nodhi e yweyo mochuno bang' chal mare mar thieth mane ok ber. To Sharon, kuom dakika achiel kende, ng'en Jafet Koome biro kawo telo ka nitiere lokruok e telo mar obila e chike matayo weche mag obila, kama koro en modhi bedo accountant maduong' mar bad migawo mar obila. Ng'eni e telo mokalo bad migawo mar obila ne yudo omenda magi kowuok kuom bad piny owacho ta treasury, lakini sani obila kod omenda margi moyiedh ma ogai mar obila poni ogwele en modhi telo ne omenda makamano, kendo en geno marwa ni gidhi neno ni obila omiyo osara maber, oked ne obila oyudo osara maber mondo wach mar kitu kidogo rum, mondo one gidaki uti maber, medical cover bende omigi mondo gitine jopiny ka gin kod mor, kik bed ni gitiyo ne jopiny to gin kod chandruok. Mana kamano Chris adani watiek gi wach mantiere It Gazette mar 12 kama bende od bura mar Senate. Koro Senator ma Isiolo mano Fatuma Dulo koro kaw kare kod Senator ma Nyamira mano Okong'o Omogeni mano mar bedo e duol mar PSC kata Parliamentary Service Commission. Mane wach ma bende adani watiek godo kanyo kanyakla koda mano ma bende nyalo bedo ni umako wangi kotiko chenro. Senior Counsel Okong'o Omogeni mano Senator ma Nyamira en Senator ma pache liu kendo en kod lony marari e weche mag telo kaachiel kod chike, kendo aparo ni en paro maliu mar mondo omiyo bede komiti maduong' makamano matayo weche mag od bura. Ng'i ka Parliamentary Service Commission en komiti maduong', ong'iyo gigo duto te mag jo od bura kaachiel kod chenro mag od bura. Koro keto ng'ato ka Okong'o Omogeni Senior Counsel en paro maliu nikech en ng'ano ma osekoma e weche mag siasa kaachiel kod weche mag chike, kata duro bende kod tajriba. Kata kamano aparo ni Okong'o Omogeni nyalo go tijno maler, kaachiel kod gima nyalo wacho en ni e limbe mar Ramaphosa bende ne giwacho ni gidhi golo ohinga duto ma seche moko nyalo miyo jo ohala ma pacho kae bedo kod chandruok kinde ma gidhi timo ohala e piny Afrika ma milambo. Koro aparo ni ka ohinga makama ogol to jo Kenya kakae kopo ni piny Kenya ka okone tek inyalo dhi temo happy e piny Afrika ma milambo. To mogik e wi wach makamano,
akwayo ni Cyril Ramaphosa kodok kucha ng'en jo South Africa gina kod chik moro mar ni ndalo ma juogi mag ogego to gitemo goyo jo pinje maoko modak pinyno iluongo ni xenophobic inyalo matimo pinje koro aparo ni gidhi kedo kod mama ka jo ohala ma pacho ka odhi timo ohala e piny Afrika ma milambo gibedo attacked igoyo gi kod jo piny Afrika ma milambo aparo simo ko jogo biro ka thuolo marwa mag timo ohala obedo siep jo Afrika ma milambo biro timo ohala kae wabende wadwa timo ohala kucha ma onge ywarok moro amora. Erokamano inya Chris wago erokamano kuom mondo e nonro mar Gaset. Ne kor mga jwang par ni Gazede ariyo go mano The Standard gi Daily Nation bende nitiere weche maluoro weche mag ohala weche mag tuke johera mag tuke ang'eni Chris ka benja hera mar weche mag tuke ahinya osiro tim mar Manchester United wa bende osebede ka idiemo kinde ka kinde kata kamano johera mag World Cup bende par ni World Cup ma higa ni mano higa mar 2022 ma bende itugo e piny Qatar chakre chieng' tarik 20 mano mar dwe ni nyaka chieng' tarik 18 mar dwe mar 12 kendo siro tim mane World Cup an team na maduong' to kober kradhi kod Germany wadhi temre kokono wan kod yie football was made in Germany mana kamano na siro tim mar France wabiro neno kaka chenro makamano biro bedo kadhi nyime kokamano ne kor mga jwang Gazet momoro kiny makawuono dhi e duka tinyie wan waselidho ni wasemisiso gi kanyo bende makelo wae giko mar nonro mar Gazet okinyi makawuono mabiro en twak mokwongo twak mabeda biro bedo kabago ni kanyo nyaka rom kanyo sa 2 mar okinyi kik dhi mabor